Machiegni kendo Nyakwaramogi. Moko kuom MCAs e kaunti ma Migori ywak ni chenro mar nyiepo mag mwandu mong'ere kaka procurement osebedo ka itimo ma odeko kod tend kaunti ma Migori, gino ma osemiyo thoth chenro mag dongruok ok tim e wang' sa kendo kelo gope. Jojuma giler mathoth. Bang' od bura ma Migori kalo budget mar bilion 12 mar kaunti ma Migori e iko omenda ganre ko 16 nyaka 200 kod 27 wenge koro kete tend kaunti ma Migori kod od bura ma Migori e kete tim budget ni e chulo chenro mag dongruok ne oganda. E budget mar iko omenda ganre ko 16 nyaka 200 kod 27 omenda mar bilion 3.7 oketi ni weche mag dongruok a county Migori. County government of Migori, oversighted by the assembly, are optimistic that we will render more services than the previous year because we now have a bigger basket. Kuom kinde malach osebedo ka kuom MCS ka achiel kod jotimorak ni chenro mar nyiepo kata procurement mar county ma Migori osebedo ka itiyo modeko gino mosemiyo chenro mathoth mag dongruok ok time wang' sa. Kibiro penjo department gibiro nyisi ni late disbursement, but king'iyo pesa mosebiro yudo ka pesa osebiro yango in good time. Government to wacho ni nyaka rit nyaka pesa donji account ka procure services. Debe ni malo e kaka ujebe no timore to dekoro onge gi pending bills. Tarik 24 dwe mar auchiel mar higani bang' somo budget mar od bura ma Migori mar ikomenda gare ko 16 nyaka 17 jakom mar kamiti mar budget e bura ma Migori Graham Kangali ne owacho ni chenro mar dongruok ma itimo kod kaunti ma Migori inyalo time wang' sa ka chenro mar nyiepo kata procurement bedo time wang' sa. We need procurement to start off in good time because 2027 is an electioneering year. So we are putting the departments on toes in advance, and I want to thank the committees because the committees are supposed to oversight the same, the sectoral departments, to fast track this so that we can achieve whatever we had pledged in this budget in good time before we go to the electioneering period. Penjo maduong' edito bende chenro mag dongruok ma okete budget bende osebedo ka itimo duto e giko mar ikomenda. Community projects mano miwa milion 700 out of the 4.3 billion. Milion 700 ne opogi kaluwore gi parameters moko. Ma an kaka jangot kadena yudo milion 19,998. Napoge ni mondo moko nolos nderni, an gi nderni 5 mane gilosi, an gi pi achiel mane tim ne equipping, an gi osiptal mane timo ne renovation, an gi ECD classrooms 5 mane gibene gero. Nyaka samo wene nderni go sani kore kitimo kendo gidhi mbele. Kendo kanyo dwa puoyo department mar roads ni tich magitimo kanyo ber, kika yudo report kwa egwe ni tich magitimo ber. Kendo yore 5 go sani dhi mbele. ECD classrooms manaketa 5 go nyaka samo wene only adek kende ma pesa gi osebiro. Pesa modi, Ngugo no modi, pesa Wiro to gi pesa Diwa. Pesa Kikongo to gi pesa Sota pok obiro nyaka sani. E kinde mar somo budget mar kaunti ma Migori mar ikomenda gare ko 16 nyaka 17 ma en tarik 24 dwe mar auchiel mar higani. Sipika mar od bura ma Migori Christopher Osanda ne wacho ni maromo 75 mag chenro mag dongruok mar ikomenda ganre ko 15 nyaka 226 ne oriko setim Cotton County Migori. As an assembly, our committees are oversighting all the departments, and the reports are in the assembly. We can show you the implementation is going well and is on course. Karagamano MC Manoth Kademo Limo Bonyo to nitiere kod paro mopogore ka ose MCS ma Migori kuom rem mar keto tend county ma Migori tesre mondo ketie tim chenro mag dongruok kaka owinjore. Of the 75% ma speaker wacho no, apparently it is not backed by facts. County Assembly ma Migori ma oketne chik under Article 185 to do the oversight has failed in their mandate to oversight. Ma momiyo koro ng'ato nyalo pondo e miriambo ka wacho ni pesa obiro modeko to pesa obiro modeko to onge. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano George Juma kowuok e kaunti ma Migori.
Kikendo machiegni koda kae kama wadhi